sote kama Wakenya kuchangia kwa mambo ya afya. Governor ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o kod County Commissioner Hussein Alason otelo ne nyasi mag mashujaa e County ma Kisumu. Millicent Adhiambo luwa na nyasi no matimore Ramogi Oginga Odinga Grounds kendo kora achiel kachiel nyaka County ma Kisumu. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni to chenro mag mashujaa dhi nade e alwora ma Kisumu? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa wane alap ma Jomo Kenyatta Sports Complex kuma chenro mar dhi alodiochieng' thuondi kawuono ma bende ong'ere kaka Mashujaa Day dhi e nyime ka bende nyasi ma obak Kisumu County kaendi otele kod Governor ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o kod jalupne kaachiel kod County Commissioner ma Kisumu Hussein Alaso Hussein. Mopogore gi mano bende nitie jotelo mamoko ma bende oyuoro kaendi ka bende nyasi no ochakore kod tuke mopogore opogore ma bende ne miyo pek weche mag universal health care ma bende ne omi pek e seche mane jatend piny William Ruto wuoyo kotenore kod kaka odwaro bero sekta mar thieth. Kaendi an kod jopiny kaachiel kod jogo ma nyamreche mochung' ne chiwo thieth e gwenge ma bende nikech pek kawuono miyo ahinya kaka idwa ber sekta mar thieth. Wadawinjo anena ni to gin odiochieng' ma bende idhialo odiochieng' mane Kenya noyudo uhuru kata idhialo thuonde mane omiyo Kenya oyudo uhuru ni. Gin bende giyudo uhuru kaka nyamreche ma bende chiwo thieth e gwenge. To bende wan gi japiny mang' ne lernwa ni to en odiochieng' ni odhialo e yo machalo nade machiegni nyaka Ramogi Ajwang'. Machiegni uru. Abo chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa. Aneno ka irwakori e yo manyiso kido moro. Ok anya wacho ni en yo manyiso kido mar luo kitwa gi timbewa nikech aneno ka bende rwakruok ni kod rangi mag flag mar Kenya. Inyalo mana lero matin nyingi ng'awa to odiochieng' ma kawuono idhialo odiochieng' ni yo mane tang'o mirwakori e yo machalo kamano? Mokwongo an iluonga ni James Menya Jowi Kobura Masogo. To nyasi ma kawuono mar thuondi na adhiale yo makende nikech ng'eni ng'ato ka ng'ato nitie gi yore morwakorego. Kit rwakruok na niendi nitiere gi gik momiyo. Arwakora ka uneno ka arwako long mar bambuli, suit mar law bamburi, matiende ni yani jakano tek ka simiti mar bamburi. Pi biro to ok ywere. Emomiyo arwako mae mondo adhialgo nyasi ma kawuono. Mar ariyo, ang'eyo ni kawuono an e suja e piny mangima ng'ama orwakore machalo koda kamae bende ka nitie to ubung'isa mondo anene to en e piny mane. Machielo unyalo neno ka ting'o rech sani kaluwore gi wach mar ngima health. Rech jakano ok kos rech. An gi sienyo kae miumogo rech to rech dwaro ni mondo ji oum en rech madongo, matindo go iweyo mondo biodong. Rech idwaro mondo madongo kama, ok rech mathindo. Nikech rech be nyaka bed go uru mondo mi gin be ginyuolre. To kaluwore gi kaka sherehe ma kawuono chalo, adwoko erokamano nikech piny maonge kwe dikoro ne ok wabiro e nyasi kailani. To jokano nitiere gik mamiyo nyaka wadhial gigi nikech pi kata kobiro pi biro muko utewa to ok rach ng'eny lich ahinya nikech ka pek obiro to waringo waidho yien. Rech bende wayude iye. Koro en gik mokikore koni gi koni. Omiyo ok inyal wacho ni jakano ni mondo dhi kamuting'ore. Kamuting'ore ni kanye? Jakano kamuting'ore monyalo dhi en mako yien, jo Red Cross kobiro to yude kanyo. Erokamano ahinya. Jatend piny obiro awinjo kiwacho wach rech kaendi kendo nolimo Kabonyo ka Nyabugoal kowacho ni odwa keto chenro mar neno ni kanyo bedo center ma inyuole rech mondo mi rech obedre nam. Mano be yo ma bende imbi nyalo jiwo. Inyalo wacho ng'e wach? Amor gi ker moluor President Dr. Samoei William Ruto nikech nong'eyo ni jaluo moloyo jakano ohero rech. Koro kokelnwa rech mondo mi onyuolre kacha mondo opog ji. Ere rach mana achiel kuom dongruok mang'eyo ni wabiro bedo gi factory mabiro ting'o kata nying rech miore pinje maoko kondiki ni product mwa kano. Mano jakano iwinjo kodhialore kaka jakano wacho kanyo no rwako allow simiti nyiso ni jakano kata pi ywere to tek to pod otar. Machiegni kaka ajalno mabende achiel kuom nyamrechni mabende kawuono
jatend piny e twak mare kata andika mare omulo usana kowacho ni sani gidwa makore kanyakla kod county government mondo gineni kaka usebedo ka uchiwo thieth e gwenge kata ne jogo mawinjo yud thieth opogre matin ngima ubondo lokre nyawachi ang'o cha gi nyinga en Akota Kevin an CHP ma Kisumu Central kech adwoko erokamano maduong' ahinya ne ker mar Kenya kuom odiochieng' ma kawuono e speech mare kaka omedonwa gimoro koni 50-50 koro like kaka county government kancha omiyo 2,500 to 3,000 kama koro bende obomedowa nus mar county koro sani waneno at least kaka CHVs wadhi bet gi pogruok moro ng'eny nyocha wuok e tam mar CHV sani waluongore ni community health promoters makata ker botemo matek gi ministry mar afya wide omiyowa bege omiyowa reflectors omiyowa gik mang'eny mag tich mancha waonge go nyaka torch be sani wan go koro mi waduoko ne ker gi county government mopogre erokamano maduong' ahinya. Erokamano ahinya machiegni abro dhir jenda unyisa mana kawuono un be kawuono ka idhialo thuondi be uyudo uru aneno ka un achiel kuom jogo ma omula ahinya weche mag bero sekta mar thieth chagini. Kawuono gi nyinga luonga ni Carolina Keyo atiyo Lumumba Hospital kaka CHP community health promoter. Kawuono odiochieng' ma kawuono ayudo uru maduong' kendo kaka odhialwani afwenyo ni karane mashujaa ane shujaa maduong' e sekta mar thieth ka nikech gigi te wachako gi gweng' ka tuo waweyo nyoro ji e gweng' modhi adhiya kamano nyithindo dhi tho mang'eny ting'en nyithindo joma dongo mabet joma dongo koro kawuono odiochieng' ma kawuono otimre maber. Inyalo wacho nang'o miyudo uru? Ayudo uru nikech gik thieth momiya nyocha aongego nyocha nyalo dhi e ot anong'o ka mama skachi oidho kaka anyalo pimo mama ni onge tija ne en mana refa so sani anyalo pime mang'ise gimotimore kata ka en pressure moidho kata ka sukari moidho koro ang'ise ong'eyo koro kata miye referral letter nodhi osuptal to odhi kong'e ni gima kama ema tima makochopo ir daktari to tang'one daktari gino to daktari ong'e ni ang'o ma koro adatimone. Kamano ahinya kaka jagoro machiegni katieko kodi inyalo lero ni kata obedo ni uyudo uru kaka nyawadu osewacho kata nyawadu osewachono bende pod un gi pek kata rem mugombo ni uchwale seche ma itemo ber ngima u kod bero thieth mondo mi otimnu mondo weche thieth e ngima nyamrechni kod jogo magichiwo ne thieth odhi maber. Erokamano mokwongo an iluonga Sir Calvin Sugola an jagoro mar Kisumu County nyamrechni to amor kawuono nikech an one of the soja ma konyo gweng' mar community to agoro kamano ne Professor Nyang'nyong'o kuom timonwa gik moko ma paro mondo timnwa lekwa mar yudo stipend kendo sani wan gi president oyieno medo pesa moro half mar wayudo cha koro wa launch gini mondo mbele kae dhi konyowa gi gik moko matime programs ma community kaka wan onge hospital wan primary care watimo piny e community koro from kanyo wadhi e level mopogore kaka referral wan go sani kendo koro agoro kamano ka jo gik moko madwaro kaka kits mawatiyo go e community wadwaro gimiluongo ni PPEs kaka sani wan gi koth e community wawuotho e community mang'eny koro wan kapo ni bet wan kambut onego bed ni wan go umbrella raincoat mondo bed omedwa asuma sini soko omewa gik moko manya tiyo go e gweng' to nitie moko mo officer challenge kech wan jomoko man nyando man gi weche makoth koro kowuotho mondo tie community to konya tiyo ka onge gik moko manya timo iluongo ni PPEs ma mano go chon koro ana amor ni simo kaka wadhi ni apane okang' masakawni dhi bet maber nikech mokwongo ben wan gi indigents ma e community kanyo wan gi jomoko mok nyal mane omiwa time ma watimo ang'o ma ng'eyo gi ni dak margi gidak nadi mondo koro konyo kata kapod wuotho e community to wang'e ni mae chal nadi joma vulnerable be wakonyo nikech moko as long as ni wan primary doctors but moko wan gi knowledge manya miyo gidhi mbele gi ngima koro sani amon nikech anano ka achiel kuma ma on jagoro ma Kisumu Central en gi kits ma nomiwa last time ma kits gi kaber no ben koro onego gibed improved mondo omi all the Kisumu County health workers mondo kata ko watiyo to our service nendre kata ponero wan governor ne miyo 2,500 comment gi mar president 2,500 ma 1,500 koro wan gino obed implemented obed fast track ma ok ni koro simogo sama ida chudi to pod warito kech gik matimo e gweng' ng'eny molo gimoro amora koro wadwa mana capacity moro obed trained mang'eny mondo wang'e ni ere gima onyalo wan jo cancer e community
wange diabetes, wange TB. Kore kaka wanyalo donjo system separate. Koro an koro we want to see ni koro nyamiwa modongo gi training mondo konywa. Koro ami jagoro mondo so wachgich momiwa gi mondo ne kachal. Ma Kisumu County Secretary General. Mar Kisumu Secretary. Erokamano aniluonga ni Mito Milambo, ane Kisumu Central Sub County Secretary General. Anago manero kamano. Moloyo moduong mago nero kamano ne ker marwa daktari kuom pass bill mar Community Health Service Bill. Mano konyowa kabisa momiyo sani koro wanyabedo gi kichon waonge go. Sani koro wano sana nyapimo sukari, sana nyapimo simo bendo mea mwanyalo kuro ago ne giero kamano maduong kabisa. Nyasaye mondo medito to moloyo to Professor Peter Nyang'nyong'o kaka health mare chalo kaka osenyisowa ka wan gini wachako chon. Wati wan watelo ne counties moko. Wago ne kamano kumbedo role model to the other counties. Kamano moko wabro go mbaka nikech okunyisa ni to seche muwuotho gwenge ni uwuotho ga nade. County miu ka kuwuotho koso nitie challenge muyudo yo mano. Ko kamano taduoke studio. Gie thuolo ni endi kaka isewinjo ka nyamreche dhialore odiochieng' ma kawuono ka gineno ni gine thuondi mabende neno ni ber mondo mi thieth ochop machiegni ne jagweng' ma ok nyal chopo e boma kata kar yudo thieth manie boma. Ka bende neno ka jakano be odhialore kowacho ni orwako law simiti manyiso ni kata pi chopo kano mondo mi oywergi to pod gitek to gitar kaka simiti. Ka ok kamano omedo paro ne ni sama gilupo bende gilu rech matindo giwe onyuol to madonge magilu mondo mi nam bende yudo uru. Ka odiochieng' ma kawuono iwinjo ka bende giethulo ni endi County Commissioner ma Kisumu dhi nyime kod somo andika mar jatend piny William Ruto. Bang'e no endo to ang' nwawinj to akowuok kuom Governor ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o mondo ang' wakelnwe e seche mabiro mbele kayo ni ang'o madhi wuok e twak ma kawuono e county ma Kisumu kaendi kotenore kod nyasi mar Mashujaa Day. An kuom e studio. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu. Koro wadhi e county ma Migori kama wayudo ni nyasi